mochung'ne riwo oganda jokenya e pacho ka the National Cohesion and Integration Commission NCIC koro chako bago romo e kuonde mane riwruog siasa mar Azimio ni kod mbi neno ni yweyo pi wang johera magi kaluwore kod duoko mar ombulu kama ne oyombi e muluo Raila Amolo Odinga kod jatend piny William Ruto. Tend NCIC wacho ni dwaro margi maduong' en riwo oganda jokenya duto kendo nyisogi ni kata nitie pogruok ndalo siasa sani jokenya duto gin gimoro achiel kendo piny owacho en achiel ka bende ber duto ma jokenya yudo kuom piny owacho onego chopne ji duto. Nyaka sani telo mar NCIC ogoyo tach e boma ma Kisumu kama girado kod jopiny e nyayo kwe kendo neno ni ji duto kod duol achiel. And this is coming after the general election, which was very hotly contested. We had a candidate from this region who garnered enormous number of votes, and of course did not pronounce the winner, but nevertheless, life must continue. So we are coming to try and look that we must heal fast so that we can start living together in this country, everybody having a share with other people. When we are paying taxes, we are the same. Part of healing is giving a report post-election so that you see who did the best. We found that IBC really gave out information. They opened their portal. We never really used to diagnose